Riwruok ma jochiw thieth e pacho ka Kenya National Union of Nases obwogo ma chako ng'anyo margi tarik abiryo dwe manyien e pacho ka mangima poni piny owacho rem chopo kare dwaro magi magiko ni gisebedo ka gipiro kuom higni abiryo koro. Jochiw thieth go mane lose boma ma Nairobi oyango ni 10 counties ok oseyiego sei ogirimiti magi mag tich ka bende moko kuomgi mabiro nyayo ng'anyo margi oriwo rem mar piny owacho miyo jochiw thieth mag UHC tich e yo mongirore. Magi e kibiro e kinde ma jochiw thieth go mag UHC to osebedo ka ng'anyo kuom dweche 5 koro. The union demands that the above be addressed within 26 working days from the date of this letter, from the date of this notice, failure to which Nases will commence the strike on 7th June 2025 and shall remain on strike until these issues have been fully addressed by the government. By a copy of this letter, by a copy of this notice, branch officials are hereby directed to start mobilizing their members in readiness for this battle. But we want to tell the government we are open for dialogue within these 26 days. If there will be no dialogue and if there will be no solution to these issues within 26 days, we are going to paralyze the entire public health sector in Kenya.